Ogai mar jomin bura Nurdin Haji koro kao kang mar weyo buche moko adek mag mibadhi manyocho mako jotelo mapacho kaendi. Kaka Eric Owenga lero, buche go riwo koda kamano mar mibadhi manyocho mieno Aisha Jumwa, masani koro gwel ni limo mar tend migao. Chenro mag kedo gi mibadhi en achiel kuom mago ma jo Kenya okawo mapek mokalo. Tinende apis mar jomin buche ma otele gi Nurdin Haji nokawo okang' mar kwayo ni owit oko buche moko adek ma apise mar osebedo kaluwo motudore gi mibadhi. Aisha Jumwa mane en jaod bura ma Malindi noyudo fuong'o tok ogai mar jomin wach ng'ado mar wito oko bura mane luwore mar yako omenda maromo milion 19 ya gulu mar CDF. Aisha Jumwa bende rito mondo obi ogoye kogno gi od bura mamalo tok wale lemo mar jatend migao mochung' ne jotij piny owacho bende rakore gi bura mar nek e doho. E sechego bende mane en gavana ma Samburu Moses Kulal bende biro buonjo tok Nurdin chwalo paro mar gole e tol mar achiedh nade mar mibadhi maromo milion 8.7 bura mane omake gi jomamoko 10. Kulal itiyo gi mibadhi ni kambi mare ne odonjore e tudruok moko mag omenda e yo makare e kind higa mar 2013 nyaka 2018. Fuong'ruok ma kamano bende biro samoro nyalo yudo Ben Chuma en jatatije ka kambi mar Kenya Power. Chumo itudo gi orak mar keyo mwandu mag transformer e nengo maromo siling milion 400. Transformer go ne yangore ni gin mabandia. Kata kamano mokuom jolony weche mag chike to seyo okang' ma kamano ka giywak ni biro duoko chien lweny mar kedo gi mibadhi. Waneno ka Nurdin Haji golo cases gi to konyiswa malongo reason ma en go mar golo cases gi. Mano miyo oganda piny nyalo paro ni to en picture moro marach nikech nyiso jopiny ni power ma Nurdin Haji omi en power ma Nurdin Haji ne tiyo go marach. Ni to kochopo kanyo nikech ng'ato nyalo wacho ni labda kata jatend Kenya ma koro en William Ruto koso Rigathi Gachagua jalupne ni maybe gine makoro ginyiso Nurdin Haji kakoti. To kirango cases moko makoro mako ji itweyo ji. Ineno kaka Waluke, ineno kaka Kipipiri MP oduok case ne e court. To ineno ni joma ne support Raila Odinga koso Azimio koso Uhuru Kenyatta koro yudo ni gine makoro cases gi dwa dhi mbele. Kumachielo to Nurdin Haji manochopo romo mane obagi gi riwruok ma ok mar piny owacho mano mar Amnesty International nosingo lwaro buche ma mieno oganda kata riwruoge ma ochung' ne kendo ratiro mag oganda ahinya to mago ma omakni gi e tok chik. Ningependa kuuliza kwamba nimesikia yule ametoka Mkuru kwa Jenga amesema kunao wengi ambao wameshikwa wamekuwa charged. Ikiwa tunaweza kupewa sisi kama ODPP tutaondoa hizo macharges na tutahakikisha hawakupelekwa kotini. Kwa ajili hiyo sio sawa. Ikiwa wanafanya kazi zao lazima wafanye kazi zao kama inavyostahili. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.